Lwenj kedo gi midhiero adek madongo mong'ere kaka triple threat ma osebedo ka hinyo jopuonjre kaunti ma Homa Bay koro kawo ndawa machielo bang' riwruok moro mar kor gweng'e kata CBO chako chenro mar nyuando jodongo mondo mi okonye ng'ado rieko ewi kaka nyalo kony rawere ma raga mondo mi oritre. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ntiere kod ler mathoth. Lwenj kedo gi midhiero adek madongo ma ong'ere kaka triple threat e kaunti ma Homa Bay magin kedo gi wach gamo wiye ma owiu, lando kute mag ayaki e kind rowere gi lwenje mag kit chuech osebed keji motegno gi piny owacho mar kaunti. Piny owacho mamalo komakore kod riwruoge mamoko mag piny owacho ma ochung'ne ratiro mag nyithindo. En lweny mageto reso jopuonjre anyato mago manyiri abadho mathoth magikale e kinde magidhi nyime kod chenro mag somo gi dwaro mar tiko chuth midhiero adek go. Lweny makamano koro kawo ndamo machielo ka riwruoge moko koro chako chenro manyuando jodongo e lwenj kedo kod midhiero adek go mondo okonygi go mbaka e kor gwenge magiwuoke ka gichiwo puonje ewi midhiero adek go. Dina Odoyo en apisa moke riwruok mar kor gweng' kata CBO ma ong'ere ni RCBO e bwo migawo mar IPAS. Koro RCBO watiyo gi jodongo e goyo mbaka nikech wafwenyo ni nitie chike mag joluo ma miyo nyithindo manyiri to gi mine kaachiel gi yudhe donjo e timbe moko ma miyo ngimagi ok bed makare e yor nyodo. Koro wafwenyo ni jodongo nitie gik ma ging'eyo mane timorega ndalo machon. To king'iyo ndalo masani nitie gik molokore. Gik machalo kaka tuo mar kute mag ayaki, mako ich moiu kaachiel gi lwenje mag udi waluongo ni sexual gender based violence sani endi ng'eny. To chike machon ne konyo ma gigi ni geng'oga. Sani endi tuoche gi omedore kaachiel gi mako ich nikech koso ng'eyo mar oganda mag piny. Iyudo ka nyithindo manyiri onge gi weche ma ging'eyo kaka ginyalo geng'o ich. Koro wamanyo yo gi jodongo gi mondo wariwre wang'i kaka wanyalo daro paro machon mamiyo ije moiu gi yudore kaachiel gi kute mag ayaki. Riwruok makamano ne ochako chenro mar go mbaka kod jodongo mawuok e kar chud bura ma Homa Bay Town e bwo mabul margi mar Nyadara Lek mar winjo ka owuok kuomgi okenge monego bed ni iketo kedo kod midhiero go. Wabiro mondo wapuonjre nikech chandruok nitie sani makoro nitie sani, wach mar nyithindo mamako iye moiu, wach mar dhaw me kit chuech mopogore, ng'ama mama gi ng'ama baba, dhawa to kod weche mag koso ritruok mamiyo tuoche ma ok ni kare makowa. Achiel kuomgi en kaka okimi. Wabiro ka mondo wapuonjre kaka wadhi timo mondo waluong jowetewa mondo wago kodgi mbaka mondo gin bende gibed ka gipuonjo nyithindo kuma wantie nikech joma chon nitie kaka nodak to sani be nitie dak manyien. To kata kamano ka wariwo dak machon gi dak manyien to wayudo kaka onego wadagi e yo maber. Jodongo ne kone dwaro nitie mondo kit puonj mane miyo nyithindo e kinde machon kaka ginyalo ritore med dhi nyime kaka yor reso jopuonjre ka giwacho ni gin kod ting' maduong' mar dok e kor gwenge ma giwuoke mar go mbaka e midhiero adek go eko. Ni mondo wakedi kendo mondo wapuonj nyithindwa kata wapuonj jowetewa duto te mantie mondo koro gikedi gi tuo miluongo ni okimwi, gikedi gi tuoche mamoko to gi iye moiu mondo kik bedi. En mana puonjo nyithindo gi joma dongo mondo ji oritre e piny masani rach. To moloyo nyithindewa madhi e skul mondo joma nyalo bedo ni koro tiyo kodgi e yo moro maricho kata tiyo kodgi e yo marach obed ni onge. Akwayo nyithindo duto tete ma pod dhi e sikul ni ka giyie giritre mondo giweye mondo gitiek sikul nikech nyithindo machuo samoro wuondogi ka ketogi machiegni miyogi ich to gin to gidhi mbele gi sombgi. Koro odiochieng' ma kawuono luongwa kaendi ni mondo mi wakony jopuonje to gi jonyuol lando. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.